Odhi nyime nyaka Ramogi kamano kuom medo kete Ramogi TV. Jokanyo mopogore koro manyo yore mamoko mag dhialo nyithindo manyiri ma jo Kuria kopogore kod tero gi nyange kaka ne gisebedo ka gitimo. Twagno bende onywando jokanyo e dhudi mamoko ma bende ne tero nyithindgi manyiri nyange kinde mokalo. Orani watudre ane kod jafwambo marwa George Juma ma bende nitiere e gwenge mag Kuria e kaunti ma Migori mondo omiwane mathoth ka otende kod wach mar twak makoro osebedo kadhi nyime e gwenge mag Kuria ma bende wach mar tero nyithindo manyiri nyange ikoni ne oseduoko chien dongruok mag nyithindo manyiri e gwenge ma kono. Jojuma nyaka gi odiochieng' ma kawuono nyasi mar puonjruok kendo dhialo kata keto yore mamoko mag dhialo nyithindo manyiri mopogore kod tero gi nyange. Dipone joma oyuoro ka magin jolony kod jogo makero ne ratiro mag nyithindo manyiri kod nyange e kind nyithindo wacho ni osenyuolo lemo mane to kenge mag degier mondo gidhi godo mbele ka gimedo jiwo wechegi. Erokamano Batia winji makare ka nyaka sama wuoyi ni wantie skund joma nyiri mong'ere kaka Moi Nyabohanse. En kama bende romo osebedo mar ndalo ang'wen bende koro kelo oganda mopogore to ahinya wantie kod nyithindo go manyiri mokikito oganda jo Kuria maromo 150 ma osebed ka itiego to ahinya yorego ma kedo kod nyange ma bende osebedo ahinya e gwego ma Kuria. Kaunti ma Migori to ahinya gwego ma Kuria achiel kuom gwengego ma bende weche mag nyango mathindo go manyiri osebedo kadhi nyime kuom kinde malach ka bende osetem keto kenge mopogore mar kedo kod weche gi mag nyango. Machiel kuomgi en bedo kod twak kod oganda ka bende twak makawuono ni en mano mosebedo ndalo ang'wen bende obagi kod governor ma Migori Agnes Ochilo mar ng'eyo to okenge magi minyalo keti mar tieko nyange gwengo ma Kuria. Sama wuoyo ka ne antie kod achiel kuom jodong josuba kata ker ma josuba ma bende ne oyuongi e nyasi machal kod ma en achiel kuom oganda ma bende kinde mokalo ne timo nyange mag nyithindo go manyiri. Kata kamano nyaka sani gisewetero nyiewo manyiri nyango bedo no ko watwa kod mar ng'eyo to gin kaka oganda josuba ne gitiyo kod yo mane mar tieko jigo mag nyango ma bende oganda jo Kuria nyalo tiyo godo mar tieko midhiero machal kod mae. Koro mi achiel kachiel mondo koro achak kod mar ng'eyo ni to wanyalo go kang' nade mar tieko nyange to ahinya gwego ma Kuria e kaunti ma Migori. Ker mar suba adwa ni chori machiegni koda ka matin. Adwa ni kongi yangri no mokwongo ni to iluongi ne ng'awa to e nyasi machal kod mae no gweli mondo ibi tima kata ibi chwal ote machal nade e okang' mar kedo kod nyange mathindo go manyiri. An man kani iluonga ni Jafeth Riogi. An mogambi mar Abasuba. Ogwela ka kalore ni oganda mar Abasuba wan moting'o Suna West gi Suna East. Abasuba wan josuba mane nigi kitigi gi timgi kata in joji bati ma in kanyo no. Bosuba en gi yawuoyi ang'wen, en gi engwe ma en an jasimbete, en gi ngoge ma en jasweta, en gi chage ma en wega, ma en chogo ma in kanyo no yudi suba ok yudi luo. Koro an man ka josuba ne saro nyithindo manyiri gi machuo kaluwore gi kaka kwere mane tribunal maro mane watimo. Koro kogi kaluwore gi piny masani gi dongruok ma koro dhini ne waneno ni somo ber maloyo gino mak ne wadwaro ni nyithindo machuo mondo wasaru ka nyiso cultural mar oganda ko oganda nikech ko oganda mokoso kitgi gi timgi in misumba piny machielo kata wanie Luo Nyanza wan josuba Luo Nyanza county ma Nyanza province oting'o gendini mang'eny, oting'o Joluo, oting'o Western manowaloka, oting'o Kisii, oting'o Kuria, oting'o Abasuba ma en wan. Basuba wan region ariyo. Huba ma Homa Bay to gi Suba ma Migori. Penjo maduong' en ni ere kaka un kaka oganda nudhi ma utieko nyange mag nyithindo manyiri. Wan kaka oganda ma Abasuba ma in bendi wuod Abasuba ne waneno ni somo ber maloyo nyangi. Nikech ne waneno ni ndalono nyathi ma ok osar inyuome dhok mang'eny to nyathi mosar inyuomo dhok mang'eny to ma ok osar iyanye ni ok osar. Koro ne wang'iyo wakonia ketho nyithindo manyiri waketho gi ngimagi wawe nikech dhok norumo wakaw rieko waketo e wi nyithindo manyiri. Nyathi ma nyako nyalo loko future magi mopogore kata gi nyathi ma wuoyi. Koro in kaka in kanyo ng'e ni an mogambini aparo ni Bati ok ng'e ni an mogambini. Awinjo ka kata dhok nti kaka winjru gi dho jo Kuria. Uno wuon jodong Kuria miwacho ni tero nyithindo nyange. Ang'o ma gikonu momiyo pod we gino tamogi? Mane momiyo ne giluonga mondo anyisgi ni un ang'o momiyo pod utero nyithindo nyange to wawinjore kodu.
nyangi mutero nyithindo nyangi onyisa ngoto wanie kaunti ma Migori kikubed ni utero nyithindo nyangi to waduto wajosoba gini biro ketho nyingwa mane momiya wuoyo ngi dhoge an be adwaro gini bati mondo mi udwar yo kaka jomosome waweke wito ganda wakoro ka in kanyo dongeri ni udo wega jawega en musoba kuse jawega en luo kuse jawega in kanyo e Migori kata kama intieno samilende aneni kamilende ingeni jakanyo koro waneno ni gimome wadwaro ni giluoga kaka japuonj ne ni hawi no lwar kuomwa josoba ma Migori giluongo wan to josoba to nowe gini nade koro in benda achiel kuomgi atingo wi malo mingeni kare wasoba warie molo jogi koro adwaro mondo giwinjo kamano kuom paro machal koda mano kamano nje duong ado ni chori machiegni awuogi ng'ama chielo ado ni koro chori machiegni ka kamano atiko kodi koro chori machiegni gi kar kamoda wuok kode adwa ni yang na gi nyingi to mondo ang'ene un kaka jomosebedo okang' mar kedo kod nyange ang'o momiyo ang'o mwanyalo tiyo mar tieko nyange e gwenge ma Kuria an nyinga iluongo no Rosotai to abiro kae ni ilo o shirika miluongo ni National Syndemic and Disease Control Council mani ong'ere kaka National Disease Control Council. Biro kedo kae ni wabiro kedo kod gik moko adek. Mar achiel en gender based violence. Mar ariyo teenage pregnancy kata adolescent pregnancy doluo waluongo nang'owa nyithindo mamako iye magoiyu to mar adek HIV and AIDS kedo kod kute mag ayaki. Gima wakedo go kae ni en nang'owa wabiro kae ni tiego hoyo kod kweyo chuny jonyuol kata gi nyithindo mantiere go nang'o nukwop luo kiti gi timbegi jokuria kiti gi timbegi to ntie timbe chike moko masani koro okalogo kaka matero nyathi manyako nyange kotere nyange to ntiere tuoche moko maginyalo yudo makata bende iwang' jowi mar Ramogi wabedo go kae ni ka mar penj laktar chande kaka mar yudo tuoche mag fisula seche moko ti kod pala moko kata wembe moko timre nadi moko olosi yo malong'o kong'ade kodo to kendo dhi ong'ad go nyathi moro chande bende nyangu to nyalo yudo kute mag ayaki koro wan wakedo ni kae ni niya tero nyangi nyathi manyako excuse me ter ang'owa obuongone iminyalo tero nyaka samo wuoyni ok ang'ene onge chike malong'o usebedo kukedo kod nyange wanto gender based violence lwende ma kit chwech nyange na achiel kuom lwenje machal koda magi koro ok ang'eyo ni chike ma onge kosang'o momiyo nyaka sani pod wan gi pek e chiko nyange chike to ntiere to jogi bende molokre ngele wawacho kama kiny gilokre kama koro kae ni wabiro mondo wariwre go mgambi gini Kuria kod Madam Governor koro waboenda nyange nuko puonj mapuonjo jika kamano kuom paro machal koda mano kinyalo nyumako kuom moko kuom oganda bende koro luonge nyasi machal koda mae koro pod wago tach ka mar ng'ento jotelo mopogo bende nyaka sani koro olwake chien machal koda mae en yo mane magidhi bedo godo kuom ndalo 4 ma rawere ma nyiri gi osebedo ma imiyo gi puonj mopogore opogore bwadhi yudo yo makare mar tieko nyange bende nyaka sani osebedo gego makura kuom kinde malach ka tieko en king'iyo higa mokalo dwe mar 12 kod higa mokalo nyiri ma kwan gi loyo 40 ne oter nyange ka bende kwan nyiri ma lo 100 bende ne oringo kendo manyo kuondego mag jot kani tero gi wechego mag nyango en gino bende nyaka sano migep mopogore opogore siwuok oko mane weche mag nyango koro tiek mapiyo piyo to ahinya higa ni to kolewo to higa mabiro Erokamano nya George Juma kuom lipot ahinya kotenore kod okenge ma koro iketo e kaunti ma Migori mar neno ni othir weche mag tero nyithindo manyiri nyange gwenge ma Kuria kod gwenge mamoko ma bende isumruok paro e wiyo maler ma winjo bed ni tiyo godo mar thiro timni moseduoko chien dongruok mar nyathi manyako e gwenge makono geno ni podi medo luwo wechego kuma mathoth mag ni wuogi kuom jotwak mopogore opogore gi jolony jokedo ang' ni med miyo nyikwa Ramogi ajwang' e seche mamoko bende e weche manyien moko mabiro. Erokamano Juma kuom lipot machal kod mano. Wadhi nyime nyakwa Ramogi moko kuom senators mag Azimio la Umoja One Kenya oseyo jambetre mar piny Amerika e pacho ka Meg Whitman